parono gi kanyo matin warwaka ne Felix bende twaka okinyi makauno. Felix winjo kanyo ka jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Kipchumba Murkomen nowacho ni jogo manyalo bedo ni ne ochako tulo makamago nyalo bedo ni gin rawere makoro ne ywak. Wanyalo wacho ni ne gintiere kod ywak kata ne gintiere kod ng'ur kaluwore ni ok ochulgi tok tich mane gitimo e kinde yango duond bura mano mar DCP. In kaka rawera ma bendi wacho ni bendi ntiere kod lek mar siasa, nyalo bedo ni itiyo kod rawere yo ma ok ni kare, obede chako tulo kata obede dhi e rombe mopogore opogore makoro koko chulgi to koro nyaka gi demand ni nyaka chulwa. Ero kamano. Adiri mar wach madhi mbele ka jok dwa kete lela. Mokwongo Gachagua en ng'ama osebedo jalup jatend piny. Kodhi timo nyasi machalo kama, ne nitiere ikruok moro nyaka ne time ground. Report mar integrity noningo ong'i kapok nodhi e ground moneno ka arita mare ber, arita mar jopiny ber, nikech party ni noken mana business mare ode. Mane party ma jopiny osebedo ka rito kaka auka mapek manyalo chenjo country. Koro ji mang'eny ne rito neno kaka party magisebedo ka rito idhi bedo launched. Koro expectation ne ni malo momiyo ji nochopo kanyo mang'eny. Koro kama dhano mang'eny dhi launch party, arita kwe noningo bed mamalo. Ne ningo girange ikruok mar police chal nade. Mar ariyo, kata kamano winjo ka Kipchumba Murkomen wacho ni onge milome mane ochiwne obila motelo ne romo margi. Mana dieri kanyo be wachakwa question mar ariyo. Ang'o miyo integrity oling e wachno. Ne nyaka ginyiswa kanti fununu mar koko ne dhi bedo tulo ka dhi bedo kata tulo ok dhi bedo. Kasto polise moneno ko mi Gachagua onge kacha. Okwaneno GSU to okwaneno police kantie kanyo. Makata ng'ama ne goyo bunde koriamo. Mach changacha ne ngi lep raia. En mana normal bodyguards. To wasaneno last month nwan gi case e pinywa ka kwaneno kaka mbunge moro nonegi nikech arita mare. Koro mato jalup president mosa bede office. Arita mare chal nade. Kama dhano mang'eny dhiye, arita chal nade. Nyiso ni police nokomi information ni gini dhi launch. Gachagua okokwayo arita mar ogandane madhi bede ground kanyo. Kapok atieko about tuloni, wang'eyo ni wa vijana tiyogo marach. Nyalo bedo, okawa nyalo wacho sani, to nyalo bedo ni ntiere pesa mani chiwo emokelo tulo. Mana dieri mar wach. Tok gibi wacho nikech police noko bedo involved. Okwaneno ka police ni ground. Okwaneno integrity ka omi chance mar konyo Gachagua launch party nini. Aya adwa